En odiechieng' mar ariyo mar penj maduong' mar jo klas 12 Kcse kendo jatend migao mar somo ngire George Magoha ogolo siem mager kowacho ni jok manyo kata makonyo jopuonjre kwalo penj ibiro kawnegi okang' mager mar chik. Magoha ne ogolo chik no ne joma otelo ne penj kuonde mopogore opogore kod apisas mag arita kwe mondo mi oset nyithindo malong'o kendo kik yienegi ting'o omenda mathoth ka gidonjo e ute mag penj bang' ka jopuonjre moko ariyo ne oyudo kod simbe mag ong'we yamo e od penj. Jatend migao no olero ni japuonj achiel osemaki e boma mag Garissa kanyo oyude koda kalatas mar penj. Magoha ne oloso e kinde mane otelo ne pogo otese mag penj gi gik mamoko mag penj no e kar apisi mar jalup commissioner manitiere Kenol. Other agents outside were able to track some students who had unnecessarily large amounts of money in their pockets. Any unreasonable amount of money found on them must be taken and kept in the center manager's office until after the examination is complete and the student is going home. I've also asked the police to watch and check the center managers who carry hundreds of thousands of shillings in cash during the examination process. They should actually handcuff such teachers immediately. There is nothing personal about this, it is just work, and we are serving our children. Exams have also been delivered to all other areas where we would have considered there would be issues. I want to thank the next staff who found the teacher who was carrying an examination question to her office in Airport View School at Garissa. Let us be bold enough. The boldness is for the good of our children. Since God is before us, we shall continue to do our very best to ensure that our children do the exams on an equal ground. We do not want unnecessary advantages.